jogo ma use dukni mago ma iuse uniform ywak ni nitiere mana jonyiepo achiel kende mane biro kanyo. Joma nyiewo buge bende wacho ni buge, nengo mag buge nitiere malo ahinya, to magi duto obiro kaluwore kod pek mar ngima. Vollan, karwaki twak kendo kinyi ma kawuono kapok wadhi e kaunti ma Kisumu, winjo kanyo ka janyuol moro ywak ne dwaro nyaka nyithindo gi laptop. Bendi winjo kanyo ka Adano wacho gik ma kamagi owinjo bed ni sirikal ema chiwo koso onego bed ni skul ema ng'iyo kaka ni wanto adiera e tam mar ariyo ni kaluwore kod curriculum kaka mar somo ringo e tam mar ariyo to laptops biro bedo ka dwarore. Laptops ma kamagi skul ema owinjo bed ni provide kose janyuol ema owinjo bed ni thung'o kod budget mar nyiewo laptop, nikech adiera kata an e kinde mana somo aparo ni laptop e mbalariany kende manyalo wacho ni watiyo godo mathoth ahinya. E skunde obed mano mar primary kata mano mar secondary nwantiere kod computer lab kamidhi kacha to inyalo tiyo kod computer e skul kanyo tidok e class. Wach ni mar laptop ma koro idwaro godo nyaka nyithinde skul en gino ma medo thung'o jonyuol ahinya. Ano kamano Joyce, ayie kod janyuol no ni mano to gima pek mano ata king'iyo adier bedo ka janyuol no kokon gino kani loro skul. Koro ana kaka en ma migawo ma sirikal ema onego bed ni kawo mar chiwo laptop, nikech kata king'iye kata kokel laptop no ni koro wang'iyo laptop wabedo kode. Ang'iyo ni skul ma nyathina dhieni be nitie gik moko maluongo ni supportive systems manyalo lawo mabiro weyo laptop mochiw ni tiyo e yo makare. Sirikal ema nyaka chak mokwongo ni to skul laptop midware ni be skul madware ni nigi nafas makare mar rito these laptops, nikech kata king'iye tido ka ng'eny gi gin skunde ma e boma kwendi. To gima watimo sani en skul timo gima iluongo ni benchmarking. Ang'iyo gima skul machielo ni godo tatimo ang'owa asomo kuome. To king'iyo gi experience mosebedogo iyudo ka skul ma kata nigi yuto ne ni piny, jonyuol ni yuto ne gi piny, dwa pimore gi skul ma yuto ni malo. Koro iyudo ka janyuol no luonge ni dwaro laptop. Janyuol ma bedo skul ma bedo gi nafas man piny bong'iyo mano to dhi kelo the same thing. Ni koro skul ni akotema ng'owa wadwar laptop. To kodwaro laptop be nitie gik mabiro konyowa mondo ti gi laptops gi makare. Iyudo ka mano koro onge. Koro iyudo ka janyuol ong'iyo gini to ok onyatimo ng'owa ok onya tiyogo. Mano kata kwa area ma nyatimo ng'owa jonyuol ma nyalo nyiewo gigi. Wach ni mfano en yo dala kocha. Janyuol ochukore mong'iewo nikech yore nyathino som. To skul midhi ti gi gigi be support kata an ma oda kanyo no dalano be nitie stima manyalo support wachni. Koro king'iyo gigi ing'iyo ka iketo ni janyuol migawo maduong' mar ting'o to samoro gimimiyo to ting'o gieki ok otimo ng'owa ok onya tiyogo. Sani no ka joyus buge wacho kanyo ni buge dhi malo. Buge dhi malo nikech nitie joma subsidy mane nitie chon nikech ndalo machon publishing nitimo ng'owa gi sirikal. Koro mano ni reduce bei bech buge dogruok piny. Sani okete e lwet ji miluongo ni private enterprise. Koro sani ng'ato nang'iyo ng'owa ohala madonjo. Koro in that case pesa timo ng'owa dhi malo and mano affect yuto mar ji. Janyuol masani ng'iyo salary orito madwe mondo timo ng'owa ochul fee. Ka ongego an ok ayud salary. Wengine wawuoyo kuom joma yudo pesa dwe ka dwe. To kok ayudo pesa dwe ka dwe. To kata kan go ohala, joma ne yudo pesa dwe ka dwe go ema nyaka kel pesa. Mondo tim ng'owa mondo magini. Koro sani kwadwok wach laptop en gima onego bed entirely e lwet sirikal. Kochiwo, yes. Kok chiw to tim ng'owa sirikal ogol wachno. But in the kaka en sani to wang'iye ni en migap sikul ma ok obedo tim ng'owa approved. Kwadok chien sirikal na chiwo laptop mano golo migawo mar golo mar chiwo laptop be nochiw gi adier to kama ochiw gi ni kamano kichwa Stephanie nitimo komano chiwo skunde moko no yudo laptops ni gin kare be gitiyo kare. Ok ada luongo constituency ariyo mang'eyo mosewacho ni gin gi laptops go to sano gitimo ng'owa ok giti ma sani gidhi JKUAT Science of Technology University mondo gikaw jomolony e weche timo ng'owa software engineering obi timo ng'owa o support negi. Koro kama wantiere go gi ema pod ok timo ng'owa ok onya rito. Mpod openjo jonyuol gi be bo ritore. Koro gini luwore ni sirikal onyago kaw mkakati mokwongo nafas mambele e chiwo to golo mpango mar chiwo to kaka itiyo kodgi. Kaso itimo ng'owa gi protect jonyuol. Mane pacho. Chris ageno ni